Chal mar boma ma Kisumu ne en kaka pile maonge ng'ikruok moro amora e yore mag wuoth kata ohala. Thoth apeyni e bomano ne odich kaka pile ka tesend nyamburko e chuny boma ma Kisumu bende odhi nyime gi chenro mag wuoth kaachiel kod weche mag ohala. Johala e thoth chirni mantiere e bomano mayudore e chuny boma ma Kisumu kaka chiro Mbero, Chichwa, Kibuye kod mamoko nodhi nyime gi chenro mage mag ohala maonge kod ng'ikruok moro amora. Dhi kaka pile e yor safar mar geche nitie wan ka johala ng'eny gi ka ji oyepo te. To gima dani mondo awachi ni wagoyo erokamano ni Ker William Ruto ni koro gi sama waloseni wenge te nitiere serikande no ma odiochieng' ma kawuono ichamo muma hadharani waneno ka wenge mag Kenya chamo muma moko ng'i ni a e party mane kata e dhok mane. Koro omiyo koro wamedo jiwo rawere mathindo. En adier ni gima timore ni samoro ok nyal wuok ka samoro imor ga ahinya, lakini gik mabeyo kadwa biro gibiro kokalo e okang' kokang'. Omiyo wang'eyo ni bang' gik ma kamae ka koro timre, Kenya dhi duogo Kenya ma koro nwaparo cha. Wawinjo matek kaka wan okas nikech sama tich ok ber ng'anyo nitie, wawinjo matek gi nyithindo to nyithindo be chiemo e udi, wadhi skul. Koro de wakwayo ni kaka osemiyowa ofis matin no, dong'iyonwa yore ma pod wamoko kaka wan jo bus park. Wawinjo matek, pesa onge, kaka wati be onge, to ng'anyo kelo tich matek. Koro akwayo sirikal noyie mondo okonywa e tije duto mwatiyo. Wach ng'anyo ok wadwa ok wadwar ng'anyo e Kenya misima. Sani wan jo Ruto, kuma Ruto dhiye mwadhi emwadhiye. Koro wan ndani ya sirikal ma koro ok wadwar koko, kijende ong'wononwa, owenwa thuolo wati, tich obed maber, stage koro watiyo maber.